Koro wach mogik mama en ni seche ma baba walemo mondo odhi kucho to jomoko to ringo osechako ringo e piny Luo ka. Kendo giringo aringa naneno liel moro e cho yo Kisumu kucho. Isidho ng'ato kuno. Omera moro bende ringo Homa Bay rodi kanyo tinde okale diriyo kendo wene ni waonge. Piny Luo anyisou kawuono ni oganda nyaka bed gi kul ma gibede. And kundgi no en adi? Kundwa sani iluongo ni ODM. To oganda koganda bende Nyasaye miyona jatelo adi? Jatendwa iluongo ni Raila Amolo kapod ongima kata kaka en kanyono ok ibukri ni ringo ni manyo kaka in bende inyalo bedo jatend Luo ka. Omiyo duok ne baba wach ni gino chwanyowa kaka jo Homa Bay. To kodhi mbele chieng' moro nune ka walawo jotelo wetewa kata jopiny olawo gi mok onego bedi. Because luor nyaka bedi. Sama wuodwa manyo gimoro kendo walemo to pachwa gi alamwa duto te waketo kucho. Ok ni wan bende warikni waringo kae wanyiso piny kuma onego odhiye. Awacho maber koso ok awacho maber?